to Peace Kenya. Elly, amusne ya orege no marani Kisumo hochiyo makare. Wan ka hetwak mano mar chal mar piny Kenya. Inene yo machal nade? Weche mopogore opogore mabende osebiro katimore. Gisani waloso kotenre koda chwala mano mar Samon. Mabende duol mochung'ne kedo kod mibadhi ECC nochiwo ne city manager e kaunti ma Kisumo, Abala Wanga. Ya, erokamano Sharon, wachiwo maber Kisumu kae. Kendo adwa mana pick kuma nyawadwa owachono ni cases mar corruption, threshold mar evidence ni malo kabisa, and most of them are economic crime, and tibo yudo ni jomatimo mibadhi onge loopholes mantiere ma gitemo ga seal those loopholes makata tergi mana because of accusation to the DCI kata jomatimo nonro ok de yudo gigi. Emomiyo majority, in fact 60% of the economic crime cases wuga ka dhie court. Kata mae, although there's a precedence ma osechako bedo ga for the last 2 years ni joma kamago imayo their property, like Obado nyocha or lose a good chunk of his property, and a number of, that's a good precedence ma waneno for the last 1 year or 2 years. But if the EACC nyalo watertight their game, then apparently corruption cases bro bedo ni odokpe. But economic crimes, jomatimo magongi the loopholes. We have a lot of loopholes. Number one, within the investigation. Number two, national procurement laws, and even employment within the county and national government. Mana kamano takeni bende korka bende ineno Opondo bende ineno kamana ka ECC chwalo tije eyo mowinjore nikech kata mana Abala Wanga bende wang'e bedo city manager kuom thuolo malach mano e county mano ma Kisumo. Sane makoro aneni sombe weth samoro wire ni onge kod otese mowinjore, otese mabandia. Ang'eni bende nodonjne gi wach wuoth mano ma bende nodhigo e achiel kuom mikai moro e gwenge mago mag Lagos e piny Nigeria, ma bende wacho ni notiyo kod omenda mar Kisumo kawuok karendore ni njatij county mano ma Kisumo. Apparently case mar Abala Wanga ni to for me it's a weth. Kech no se kelega igni moko ka to ochako lal. Sane ochako med moro mar nyidendi moko manyoter. Mago yot mondo ng'ato okadhgo. Because inyalo wach kata ne gin secretaries. How would you prove beyond reasonable doubt? Ginya kata loko ni ginene. Koro aneno ni case momi Abala Wanga ni to I don't think ni EACC ni watertight case against him. Because for how long? Dire moro igni moko mokalo kana ginene. What happened to it? Sane giwuondo ane gimedo mar nyadendi no. Talking here, even the threshold mar nyadendi no. To county, even national government, ni si winjo kata kaji just spot the loka, ghost sport agents, manage sirkal chulo nege chula ndege, mago no di kure. So it's the same narrative, ma waneno, I think it's high time EACC go up their game. Erokamana inya Elly Opondo. Kata kamana ng'eni weche mopogore opogore osebiro katimore. Wawere gi wach mano mar Abala Wanga notengi nyakoro mgajwang' kaluwore koda Samon kata mana Samath mabende duol mano mar EACC nosechiwo ne